Gigana modak e dho nam ma Naivasha sani koridaro chutho kowuok e utegi kaka yo mar kedo goula ma kinde ka kinde e alworano. Sirkal wacho ni udi 10 manoger e ging nam Aora alwora ma nam noero nomuki kaluwore gi medruok mar pi. Kar dak ma Kihoto en achiel kuom alwora manoyudo masira mar oula manochuno ji maromo 1,000 dal e alworano ka koth koro medore. Koth ma kamano osekelo masiche e alwora mag sikunde, kanise kod chope makoro kelo luoro mag muoch tuoche mikelo gi pi mochido kaka malaria kod nyaldiema. Mahali ya kupita hakuna, nyumba tayari zimejaa, 90% zimejaa maji ndani, na hadi watu wengi wajapata mshahara. So tunalilia serikali ama wawekezaji kama wataingilia jambo hili naweza kutusaidia ili tuweze at least kujimudu hata kama ni mwezi mmoja. Sasa watu ni kuhama tu, hakuna lingine, na pande ya juu imejaa. Sasa hata watu mahali wanaenda, unaona hata kile wengine wako na vyombo hapa, hakuna namna ya kwenda. Tunajua tutafanya namna gani? There could be a few areas where it's a natural maybe consequence, but there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini?